Erokamano ahinya. Walter Opiyo, bunge. Yes. En sang'wen gi dakika 12 adhi ng'adi. Mokwongo tik dwoko erokamano ne Joramogi kaka jomoko osewacho ka. Koro mondo ikony sani kik idwoknwa erokamano. Choma wach tir. Mano biro konyi ahinya e kungo sama in go. Koro amedi dakika 1 en sa 4 gi dakika 11. Nyinga Walter Opiyo and Speaker mar bunge la Wananchi, Homa Bay County and beyond. Now one get two issues. Madwa wacho within the time limit mimia Bwana Victor. One is under security mar Homa Bay town. Makoro sani dungeni and insecurity. Bunge yose kido mateka henye wachno ma the authorities unge wachno through the governor, through the national government, and onge gimonyuolo kata chiel despite the fact letters mwasendiko kanyo. Koro en gima wich kut ndalare uchien ka kanyo beti matiene nine jo kanyada bede jo lango tasere mane gisedogo beti mo pak kabisa me kisungu luongo ni welding nyiso mane imondine kaka nguti biro la oringe nyake chun town ma CBD no police nyoro bendi the same thing not imore Kabunde which is in Homa Bay also Kabura munigu ket mar kwe olokore mar koko gi jomi luongo ni leaders madongo mongere kor piny ka ne gi ringo nyowuoyo ng'wech motimo chieng' ma kineno ka jaduong' ringo ti wuora koro security machalo kamano onge Homa Bay ok wakwayo wa demand kaka jobunge ni security chakore kodi in mibedo kanyo in mikawi ka timi beti ng'eni beti no nyalo ng'adi kadok chien matin katieko mano to wase neno gino kendo kawuona neno osiepna ma wawo ka nyicho ywagore na weyo lap mana lawi gocha adwoko ni erokamano nikech ni lawa mi yiecho lepa ka wadwa wacho weche mabecho makonyo en wuon nyaka min mare nyaka wuon mare nyaka wai mare koro se grow kinde ere en ka Erokamano Speaker. Ang'eni kata bunge maru ungi standing orders ma bende ng'ado ni ng'ato ka ng'ado nego bende wuoyo dakika adi. Abiro dhi achiel kod Edward Oremo ma bende en achiel kuom jo BMUs sector mar lupo en achiel kuom sectors ma bende oteno county ma Homa Bay ka achiel kod piny mangima. Speaker sani rumo standing orders nyaka walwalowa. Erokamano ahinya Speaker. Speaker giluor makende Speaker akwayo ni wene jomoko thuolo. Erokamano Speaker. Gine jo rangwe